Koro piny mar India ondiko historia bang' ndekgi molosi e yo manyasani ma idendo ni Chandrayaan-3 timo limbe e dwe kata moon, kuma iparo ni nitiere pi kod muya maler ma en oxygen. India ochopo milambo mar dwe ma piny moro amora ne pok ochope nyaka nene. E higa mar 2019 josayans mar India ne otemo limbeno nyadiriyo to ne ok gichopo. Piny mar Russia bende notemo limbeno dwe gi ndekgi ma idendo ni Luna 25 to ne ogore mana e Luanda. Piny Amerika kod China bende ochano mar limo milambo mar dwe. Bang' chopo e dwe, igeno ni ndekgino mar Chandrayaan-3 dhi kawo jumbe 2 e iye kuno ka jolony timo nonro ka pi kata mwandu moro amora nyalo yudore kanyo. Higa mar 1960 jononro ma idendo ni Apollos ne ofwenyo ni pi nyalo yudore e dwe. Bang' nonro matut ne gifwenyo kendo ni en kumotuo. Jononro mag NASA to ne otimo nonro ma oyudo ni pi nitiere e milambo mar dwe. Nyaka sani josayans osebedo ka timo nonro e dwe ka giparo ni kuno ema pi mag nembe nyalo bet ni wuokie. Bende gitimo nonro ka muya ma dhano nyalo yweyo bende yudore kuno. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Plus 5 seconds. Lift off normal.